na bagon watu wake kaunti ma Homa Bay mondo winja ne pach jo Homa Bay kotudore kod twak miluonge pacho kae. Abich. Joyce Odiwuoro bago twak achiel kachiel kod mokum jodak e kaunti ma Homa Bay kane kama toro were kaluwore kod wach twak manyocha ogol gi jatend piny Kenya kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Twak ma bende waseno ka osekelo paro mopogore opogore kind oganda jo Kenya kamoting'o nyaka riwruog siasa mar Azimio la Umoja ma waseneno ka ji wacho weche mopogore opogore kaluwore kod twak mondo ma jotelo ariyo go wacho mondo mi obedi mar konyo e tieko midhiero moko ma osebedo ka chendo e pacho kaendi mano okelo ng'anyo mapek ahinya ma osebedo ka dhi nyime pacho kaendi ka ne kod rowere mag Gen Z. Okinyi ma kawuono en mar mar bedo e twak kod mokum jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi boda ka opachgi to gineno nade kaluwore kod twak mano luongi ma onego bed ni chakore e juma manyien. Ibo chago nyingi tingiso kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi bende rwako twak ma ne luongi achiel kuom moluong kod ogai mar ODM kaachiel onego bed ni chakore juma manyien. Gi nyinga iluonga ni Polycarp Otieno, ajadak e boma mar Homa Bay County. And kaluwore gi twak mane owachi gi moluor Raila Amolo Odinga, ang'wa wachi ni warwako twak at some point, but gima nyaka wang'e ni wamor gojendewa manyocha chako lweny malich ahinya, endo miyo wafwenyo ni ratiro marwa ok onego bed ni nyono to waling'. Wamor gojende, but ondiki nyaka muma ni chakruok ne nitiere wach, to wach ka nitiere ma ji nyalo bedo e mesa bende nyaka wawuo. Endo wang'eyo ni lweny bende gi kasara ma lweny osekelonwa e ndalogi duto wang'eyo gi te. To ka twak nyalo bedo ni wanyalo bedo piny mondo wago mbaka, to wang'e ni to ere kaka wanyalo bedo gi solution to the problems ma jowa osebedo ka face, mano nyalo bedo sawa kabisa. Gin ang'o no bede twak miwach mi yie ni mondo odhi nyime, ang'o gini mondo bed ni ikete twak kama koneno ka rowere mano chako ng'anyo kaendi osepingo mokalo king'iyo yore tudruok mag mbui, rowere gi pingo wach mar twak ma oseluongni. Gin ang'o gini mondo bed ni ikete twak mar konyo midhiero ma omako piny Kenya? En adieri ni rowere osechiwo dwaro margi maler, nikech rowere to ok dwar twak, gidwaro action mondo timre gik mane gi raise ni mondo timre. Wakwayo jotendwa gi kane ginyalo kawo thuolo mondo gilu dwaro mar rowere wagi mondo gitimgi. And another thing, ka poni nitiere even if there is a small ka nitiere thuolo moro matin mar twak ma wanyalo bedo go piny mondo wago mbaka kaka oganda, to bende ok ane ka shida nitie. But gima wanyaka wang'e ni jotendwa osenyonwa for a very long time, jogo ma wayiero osenyonwa for a very long time ka giparo ni jopiny onge gi duol. To mae thuolo mane wafwenyo ni rowere warwa uwuok oko kendo golo paro maler ma onyalo tayo Kenya ka. Koro wayie gi twak, but Raila Amolo Odinga bende wasiro pache nikech Raila sani en ng'ama koro en jatelo mar piny mangima. Erokamano. Erokamano. Ibiro chago nyingi pache kod twak madhi go nyime. Anano Chieng' Sila, jadak ma Homa Bay ka. Ata pogora gi paro mar twak. Twage gi osetim mang'eny to onge lokruok matimore e Kenya ka. Ng'ama wacho wach twak be ber ok owacho marach. Ta an apenjo mani ng'ama tuo moewore motere lwet daktari, dipod tim twak kaka idwa thiedhe koso daktari onego kawe to dhi opime to ing'iyo yath mowinjore kode, pod igo buche to GNC to osebedo gi chandruok e Kenya ka, kendo Kenya Kenya is moving towards a wrong direction ma ji te ong'eyo. Pod idwa twagi ni jo ministries cabinets manyo yier mang'eny gi gibe pod idwa twag mana ni mondo gol adi to we adi. An akwayo gi luor makende Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, pache ler kendo nyo golo paro maber to ogole sa marach, sama nyithindo go osekawo wachni moseketo okang'ni. An akwayo ni action should speak louder than words. Tim onego nen moloyo gimiluongo ni twak. Twak wang'eyo, tachaka penjo kaka ji 50 mane wacho ni jo GNC gidhi ge bura dhano 50 gidhi yudo gi nade ji 50 gi, to joma ne ng'anyo gieki to jo GNC wacho ni gin over 18 million people, ji 50 to gidhi yudo nade to gionge leadership gi. Mae momiyo kelo wa paro ni twagni nyalo bedo ji nyalo bedo compromised. Wadagi wach mar twak, action should speak louder than words. Tim ne jo Kenya gik mowinjore. Kenya dhi marach, ji odenyo, ji chandore, to iwacho ni nyaka twagi koka mi ji chiemo. Ma miriambo. Erokamano kuom paro ma kamano. Ibiro chago nyingi tingiso ni pache ng'ama kalo kod wach kama onego bed ni dhi nyime piny Kenya kochakore juma manyien. Erokamano ahinya. Nyinga en Timothy Amuka. An ja ohala manitiere boma ma Homa Bay ka.
Mokwongo tik ka agombo mondo mi awach ni paro mane jatelo Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga nokelo en paro maber mondo mi wayud thuolo mar twak kendo go mbaka kaka oganda. Piny igero kolore gi twak kendo mbaka. Ka ji duto te wuok kendo wachako bedo gi koko to onge gima nyalo dhi mbele e piny. Weche duto te timore e yor chik. Kinyalo time e yor chik kendo wabedo gi peng chike moko minyalo ket mondo mi oti mar implementable to policy framework no ema dhi konyowa mondo wabedo gi piny ma irite yor chik. To ka ji duto te owuok mondo mi odhi obed e yor kelo tulo koni gi koni to ok wanyalo yudo thuolo mar dongruok kaka oganda. Kapok atieko Joyce wakawo paro mar ng'ato achiel bochawo gi nyingi ting'iswa ni pachi en ang'o kalo kod twak bende twak onego bed ni dhi nyime koso onego bed ni itime machal nade? An kaka ok oliech awacho ni yor twak midwa ketni an ok oliech twak ni ok ane ka dhi konyowa kaluwore gi yudhe kaka osebedo gi tabu. Wasebedo gi tabu wan yudhe ok ong'ewa ni wan joma nade. Sani mondo wayud Raila Amolo Odinga ne wahero kaka jatendwa mar Luo ka kendo en mosebedo kod oterowa kama ber to sani to nwaneno nowenwa mondo water gini kaka waterene. Wan wachodore don water gini kaka watere mondo walos Kenya nikech piny osebedo marach, dhano ywagore kamoro amora. To twagni ok ang'e gima dhi kelo, no an ok ane tiende. Aneno keogo ne owe gini mondo jopiny jensi oter gini kama terene. Gino sachie kama gitere owegi kik ong'ikgi. En oayo lwenj Ruto, oayo bet kando. En ng'ama jopiny ong'e nyaka loka. Owere gi gini mondo water gini kama wadware wan yudhe. Joyce Oduor, erokamano. Mano ne pako kuom jodak e kaunti ma be kane godo kod wach twak monego bed ni dhi nyime e piny Kenya kaendi kochakore juma manyien. Kiwinjo ka nitie jogo eko masiro wach twak kamano, ka moko bende pinge kendo giwacho ni onego bed ni rowere mag Gen Z manochako ng'anyo e pacho kaendi ema mondo omi thuolo mar dhi nyime kod gima ne gichako mar neno ni piny Kenya obedo makare kod midhiero moko ma giseywak ni sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka timonegi nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje loch. Ka ok kamano to biro duoke achiel kachiel e studio mondo dhi nyime kod twak kod welo mantie e studio Joyce.